Ma Siaya ahinya ahinya ibiro bed ka idayo dhoggi kotudore kod ripot ma yande ogol kod Auditor General ma yande onono county ma Siaya. Ibiro bed ka idayo dho jotend migepe mopogore opogore mar mondo mi giduok penjo ma koni kod kocha kotudore kod audit mane otim kod Auditor General mano e county ma Siaya. Jotend migepego biro bedo ka chopo e nyim kamiti mano mar Public Accounts and Investment Committee mano mar od bucha county ma Siaya. Kopogore kod mano e county ma Migori, Nyakora Ojwang', wang'eyo ni kinde duto ijiwo joma nyiri kaachiel kod joma mine mar mondo mi orit ler ahinya ahinya to e kindego mag ria. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono e county ma Migori nitiere chenro mar sidho mano rito ler e kinde mag ria, kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni launch of domesticated Migori County Menstrual Hygiene Management Policy, kata chike ma idwa ket piny e county ma Migori maneno ni joma mine kaachiel kod joma nyiri obedo maler ahinya ahinya to e kindego ma gintiere e ria. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono chenro ma kamano ma bende itimo kod riwruok ma ok mar piny owacho mano mar USAID, mano mar Western Kenya Sanitation Project, biro bedo ka siro ayanga mano Migori County Menstrual Hygiene Management. Ka bende chenro ma kamano, wang'e ni kinde duto joma chuo kaachiel kod nyithindo ma yawuoyi ojawe oko ahinya ahinya kotudore kod wechego mag ria. E kinde ma koro isidho chenro ma kamae mar rito ler e kinde ria e county ma Migori, obiro kelo kanyakla joma chuo kaachiel kod nyithindo ma yawuoyi mar mondo gin bende opuonjgi weche motudore kod ria. To kopogore kod mano, bende wantiere kod chike moko ma jakwedo ahinya ahinya chenrogo mag ria. Mago duto ibiro bed ka iketo kare mar mondo mi joma nyiri kata joma mine e kinde ma gintiere e ria to giritore e yo makare mondo kik gigam tuoche moro amora kata tuo moro amora, kaluwore ni koso keto ler e kinde mag ria nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod tuoche mopogore opogore manyalo kelo ne achiedh nade ma koni kod kocha en kaka ng'ama miyo. Jafwambo marwa e county ma Migori biro bedo kaluwonwa chenro ma kamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, e county ma Homa Bay, Nyakwa Ramogi Ajwang', wang'e ni midhiero mar oula podi medo kwako ji e gwenge mopogore opogore, ok e county ma Homa Bay kende. Kata kamano, e county ma Homa Bay kawuono, mano jatend migawo kata team mochung' ne masiche mabiro apoya odiochieng' ma kawuono mane county ma Homa Bay kaachiel kod county commissioner e county ma Homa Bay gibiro bedo ka gichiwo wach ahinya ahinya kotudore kod chal mar oula e county ma Homa Bay. Wang'e ni Homa Bay en achiel kuom counties ma jodak oseyude midhiero mopogore opogore mokel kod pi oula mobiro tok koth mapek mamedo chwe e pacho kae. Gibo bedo ka gileronwa ni nyaka sani koth podi medo chwe, kata kamano gin kaka team makedo kod masiche mabiro apoya, ere kaka gineno ni jodak e county ma Homa Bay oritore e yo makare mar mondo mi kik gimed yudo midhiero kotudore kod oula masani koro muomo gwenge mopogore opogore. Kopogore kod mano, bende wang'e ni oula bende muomo counties mopogore opogore. E county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, mano bad migawo mano mar public health odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo puonj mopogore opogore kotudore kod tuoche manyalo muoch ahinya ahinya to e kindegi ma koth chwe. Wang'e ni kinde ma oula muomo gwenge mopogore opogore nitiere chope manyalo bedo ni kethore, nitiere kata kuonde miwite taka manyalo bedo ni kethore, to pi ma ochido ma kamano nyalo riwore kod pi maler, gino manyalo kelo muoch mag tuoche. Mano emomiyo director mar public health e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mano Fred Oluoch obiro bedo ka ochiwo wach kata obiro bedo kotwak kod jopiny ewi mane county ma Kisumu ewi okenge ma giseketo piny mar neno ni gipogo mago wanyalo wacho ni gin yath mar thiedho pi mar mondo mi jopiny ma oula okelo negi midhiero gimodho pi maler komigi mago gin tabs kata yedhe moko mibiro bed ka imiyogi mar mondo mi giket e pi mondo gimodh pi maler mondo kik gigam tuo moro amora manyalo muoch koluwore kod modho pi mochido ma okel kod oula. Kaluwore ni kinde mag oula wang'e ni nitiere tuoche mopogore opogore, nyaka sani oseyang ni nitiere counties moko ma tuo mar nyaldiema oseyude ji, to mago ikelo kod modho pi mochido. Mano emomiyo e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono chenro iketo piny mar pogo ne jopiny yath ma ginyalo kete pi mondo kik gigam tuo moro amora minyalo kel kod pi mochido. Kopogore kod mano, nyaka sani bende nitiere jolupo ariyo mane onimo e pi mano e dho wath ma Uwi Beach mayudore Suba North. mano e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro chenro mar manyo ringre mag jolupo ariyogo nyaka sani koro podi dhi nyime ka jofwambo magwa e kaunti ma Homa Bay bende podi biro medo luwonwa ndach menyo mar ringre mar jolupo ariyo mane onimo e kinde mane gilupo mano e dho wath ma Uwi Beach mayudore Suba North e kaunti ma Homa Bay. Kaka pile, nyakwar Ramogi Ajwang', waluwonu weche mathoth. Mak mana ni e chal mar fwambo, wangeko ni mana matin. Moko kuom gigo ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge mopogore opogore. Inyalo bedo kod geno ni weche matut, kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo kiyudogi achiel kachiel e wechewa manyien kochakore e weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo to abiro bedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono e Mbaka Oromo Nyakwar Ramogi Ajwang' wagoyo mbaka kod joma mine kaluwore ni midhiero mar oula podi medo tuch e pacho ka. Kata kamano gin pek mage ma joma mine kale ahinya ahinya to e kinde ma oula oywerogi giwuok kata e miechegi to ere kaka joma mine nyalo ritore makare gin kaachiel kod nyithindgi e kindegi ma podi wantiere kod midhiero mar oula e pacho ka. Omiyo med mana kete Ramogi TV aduogo bang' yueyo madundo kik idhi mabor.